Jopith rech mapacho ka sani dhi yudo chenro mar okumba mabiro bedo kamiyogi chudo kuom lal kod midhiero mopogore opogore manyalo yudogi. Jokanyo e sekta mar pur kod pith oyango ni pith mar rech en achiel kuom ohala makelo yuto mabup ne piny Kenya, kendo okumba ne jopith rech biro konyo e keto arita makare ahinya e kinde ma girado kod masiche. Nyaka sani maheo jopith rech 300 osendikore e bwo chenrono, ka mana kauntis 11 kende ema dhi yudo chenro ni e tielo mokwongo. Kuom mano ikwayo jopur mapok ondikore e okumbano mondo mi otim kamano mapiyo kaka yorno mar geng'o midhiero madipoka ogore kuomgi. Ma ene mokwongo e East Africa kae, to wakele nikech wang'eyo kaka joma pidho rech osegahinyore ka gimoro timore negi ka gine tich, to upwelling timre to rech tho, to kaka gikonyore onge. Ka gimoro kamano timre to onge kako chako. We have other industries that are insured, and we've seen how far the industries have gone, but for fish farming, especially in Kenya, we also know that we have a deficit. So perhaps the insurance that comes in will be able to encourage more people, more farmers to get into fish farming, and also more investors to invest in fish farming, because we know that it's protected and it's actually a viable business like any other. Adieri kawuono wamor kabisa kawa launch samaki bima, gima dhi keto ohinga ne lal mabiro tudore kod weche mag pith mag rech e nam lolwe. Kendo umed kelonwa puonj gi mwalo nikech jona mang'eny nie tie nam tadieri ok wang'eyo kaka puonj makare manyalo miyo wayud yuto makare. Anyalo jiwo farmers jowetega ni kawuono onego wadwa kaw okumba ma e gima osebedo ka onge kawuono entie, mondo kwanywako kanyakla to okumba ni medo bedo maduong', aeto bende gibedo gi confidence kata bedo gadieri ni gini timore nikech koro wa joma ng'eny.